Erokamano ahinya. Abala Wanga, chak kodi kaka manager e kaunti ma Kisumu. Kineno kata mana sigana ma kamano, ok en okang' mokwongo mabende koro seyo nitiere. Koro ginero mabende mako wang'. Nitiere moko kuom jo ohala mabende dibed ni nigi pogruok. Nikech nitiere jotend chiche mabende koro siro dar ma kamano. To nitiere moko kuom jo ohala mabende ok sir. Kendo gidwaro mar mondo mi thichi oko e apisi. Dwaro mar thichi oko e apisi, hawinji mana pachi kotende gimano. Erokamano ahinya. Chenro mar Kisumu, mar pango Kisumu, bro ji mang'eny ma bro winje to ji moko bende ok bi winje. Nikech Kisumu sani ok en town maonge mpango. Nitie mpango ma sirikal ma county government kosekalo mosepuodhi. Jo ohala gi walosogo seche te. Kendo watimo nigi mpango kuon monego gidhi moyo. Nitie gik moko ariyo kae ma chando jomoko. Mokwongo en kuma ji loke ohala e bath nderni, e lak ndara, lak apaya, kod kuma ji loke ohala e chirni. Kendo nitie gimiluongo gi kisungu ni urban transport mobility system mar public transport, mar chano kaka weche mag public transport tiyo joma nigi mtokni mating'o ji mag public. Mage weche ariyo mantie ka. Koro kalero mokwongo ni ng'eny jok mineno koro ywakgo gin joma uso e lak apaya ma gidino kuma ma iluongo ni walkway, kuma ji wuothe. Gidino kuno giduno uluongo ni service lane. Service lane chal kaka way live, kuma power line kale, water line kale, kamine ka sewer line kale to water pipes be kale. Lak ndara nyaka bed kako choko pi ma pigno donje i ginene, donje i apaya kadhi, luongo ni drainage. Jogo area mawachono en area kamoro achiel masani Kisumu bedo zoned kaka CBD 2. CBD 1 en Ramogi Odinga's trial. CBD 2 en kama gintieno, opposite aga kan, kama oting'o Nyamlori, oting'o Garissa Lodge, to oting'o Apindi Street. Jomogeda ahinya gin jo Nyamlori. Kidhi kanyo Nyamlori nitie yudo ka en apaya. Chal kaka boulevard, to gi ndara no koro en chiro. Ndara modong' kodonre matin to balake kanyo gigedi. Kidhi Garissa Lodge, idhi adhiya kendi, wuotho kendi, ibo yudo ka gidino lak apaya te, nyaka dar drainage, ok wanyaka dar repair anything ka. Japindi ng'eny ngi gin jowuoch gi joma nie corridor, mogede i corridor. Area no ema deal go sani. Area no nyaka koro wa upgrade to global urban standards mag pinje mag gine. Jogi nafas no yudre Uhuru Business Market. Joma ng'eyo ni pod ne oremo nafas moro matin gin jo Garissa Lodge. Nonego wamigi 3 sheds, to waseyudo 2 sheds. Kama nonego wami jo Garissa Lodge ema nomiyo joma Nyamlori. En a big space ma jo Garissa Lodge be nose investe pesa mano buko kanyo. Koro wajo Nyamlori nobiro to nomiyo gi space magipogre. Koro jomoko nitie kanyo magogo kanyo to gin gi stalls kuno. To maonge go ofiswa pod open. Waserado gi jogi for the last 2 years. An gi minutes gi documents, anyaka gi lists mag juba ntasaini gi barupe momi stalls kuno. To nitie joma gin gitamre atama no gidwadhi. Nikech kanyo iyudo free space, ikete container, ilokori landlord, choke pesa to trade nitie. Gera choma onge approval, makata wan barua mindiko nani dwa gero choo onge tichoke pesa. Koro
en aina wich teko mar odhianje. Erokamano ahinya. Ne gisego kuma gidhi nyaka e kot. Atieko gidhi e kot. Wayalo kodgi e doho. No ok wa interfere kodgi, gidhi